Nyakorongo jwang neno dhiambo mano mar chien tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 kana nyadendi Sharon Otieno gi achiel kuom jofwambo nawuok e magawa moro mano e gwenge mago mag Rongo. E kinde maber ne giwuok nondhigi. Kata kamano kuom hawi maber jafwambo ni ne odhi mochikore mtoka mabende na ringo. Kata kamano Sharon kanoteki kata mana kanondhiye nodhi kode ma onege. Ringre mare noyudi e bungu mano makodera chien tarik 4 dwe mar 9 higa mar 2018. Higni bura tok nek mare kanolanda Nyakorongo jwang wach mabende nomako jopiny gi wuoro ni ere kaka inego nyadendi man gi nyathi e iye ma nyathi bende negi. Ma bende kata mana nek mare ka bende koro ka Nikolo noyangore kanyo ni nyadendi Sharon kanyakla kod nyathine ma jadweche 7 nobambe kapok nonege. Dweche 8 kata mana higni 8 ka itimo buch nek makamati nende koro noyuda mane en gavana e kaunti ma Migori mano Okoth Obado kanyakla kod jating ndai mare gi klak machon mano mar kaunti mano ma Migori kod ketho mano mar nek mano mar Sharon. Bura makama Nyakorongo jwang osebedo ka yware kin thuolo mar higni 8 kaluwore kod midhusi mano mar corona ma bende nodonjo e piny Kenya ka kanyakla kod kes jang'ad bura mabende nawinjo bura makama bende nodog ma owil. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wadwaro mar mondo mi walos kotend kod ratiro ewi nek mano mar Sharon kanyaka sani warito chien tarik 18 dwe mar 8 mano mar higani mar mondo mi wang'e ni en kum mane madoho bro bedo kachiwo. Kanyaka sani Obado gi ji 2 mabende nodonjnegi kod ketho mar nek mar Sharon gibro bedo e rumanda kuom thuolo mar to nachini ndalo 21 kapok bura mar kama ong'ade. Okiny ma kawuono antiere kod okil mong'ere kaka Caroline Oduor. Ang'ina nek bino bedo gi okinde 2 achiel kuom okil ogoyo mos kaluwore kod mok nyal geng'o kunyal chopo. Yiena mar mondo mi arwako okang' mokwongo Caroline Oduor e TV mar Ramogi. Wakil arwaki ni machiegni nyalo mna kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi amosou and erokamano kuom bedo koda kawuono. Erokamano ahinya ne jogo ma bende kia gima waloso Nyakorongo jwang. Cynthia Nyango na nitiere doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Wadwaro mar mondo wawinj na report kaluwore kod nek mano mar Sharon ma bende nong'adi odiochieng' manyoro e doho mano ma Milimani. E nyim jang'ad bura Cecilia Githua, anyuola mar Sharon osiepe kod achije mosebed kitudo kod nek mare duto obedo mos e doho ma Milimani winjo ng'eto mar jang'ad bura e doho ewi nek manoweyo piny Kenya kod buok mathoth kendo osedhi nyime kuom thuolo mar higni 8. That the accused persons acted in concert, jointly with others not before the court, pursuant to a common design, each performing a distinct role in furtherance of a criminal enterprise that resulted in the death of the late Sharon. Achiel bang' moro, jang'ad bura olero kaka gavana machon ma Migori Okoth Obado noketo omenda e chenro mar nek Sharon. Oyamo nochano chenro mar yudo jonek ka obiero to notiyo tij pando neno. The first accused instigated a scheme to eliminate Sharon and using his influence as the governor of Migori County, he enlisted the services of his trusted aides, the second accused who was his personal assistant, and the third accused who acted as a clerical officer in the county government of Migori. Doho keto ler ni kata obedo ni ji adek gi nokonego Sharon aching gi lwetgi giwegi, giduto ne giriwore chano chenro mar nek Sharon kendo neno ni dwaro margi ochopo kare. From the evidence, it is clear that the second accused embraced the role he had been assigned by the first accused. Having carefully appraised the evidence on record in its entirety, I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code.
Doho wacho ni ler ma Okoth Obado noketo ni ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne geno nyuolo en ataro mar ler mar neno manopedhi e nyim doho. Also embarked on activities meant to disguise or conceal his communication with Sharon, PW9 and PW22, as well as M-Pesa transactions. And this happened prior to the commission of the offense. There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged. Jang'ad bura Cecilia Gidhua owacho ni Obado nochako orone Sharon omenda kendo nochiegni kode kinde mane gichano tieko ngimane. Doho bende owito oko rambun margi manyocha miyo gibet oko mar od ang'ech kendo chiko mondo dinnegi ka girito ng'eto mar twech margi ewi nek mar Sharon Otieno. Iwachoga ni sirikal Badibur kata bed mar nek mar Sharon osebed ka ywago e kinde malach kendo ywak mar ratiro mare ne okelo luoro ne anyuola mare ka giparo ni kinde nyalo kalo ma ok giyudo ratiro makamano. Odiochieng' ma kawuono jang'ad bura oketo giko ywak makamano kendo nyiso piny ngima ni ndik ok nyal kalo ma ok oyud ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Doho ma Milimani, Nairobi. Nyakorongo jomono kaka bura no dhi nyime doho ma Milimani odiochieng' manyoro ka jang'ad bura mano Cecilia Gidhua nogolo ng'eto mare kata kamano warito kum ma bende biro bed ka ichiwo dwe mar 18 dwe ma chieng' tarik 18 dwe mar 8. Caroline yiena mar mondo mi arwaki e chenro inyanya pachi kotenre kod bura kaka doho nong'ade. Kaka nyoro bura nyong'adi ananeno ni justice nyotimore. Osebedo higni mang'eny kalure kod lit manotimre kuom Sharon. Family mar Sharon nowinjo matek ka nyathigi inego e yo marach kaka ne noneg chande. Koro ndio osebedo higni mang'eny, higni 8, lakini wawacho ni kumochopono, kumanyochope nyoro no nyotimore kaka justice onego bed ni timore. Koro mano en puonj maber kuom jite e piny kae ne sama ine telo ama kata sama in gi mamlaka ok onego bed tiyo kod mamlaka go ma mondo ihinygo jok moko mantiere e space mari. Koro ananeno ni ong'adore maber and analemo ni gima kamano ok onego bed ni otimore kendo chieng' moro. Obed ni mae en lesson ama funzo kwa watu wote kwamba isifanyike tena. Ang'eni buche mag nek mopogore opogore nyaka gisani doho dhi nyime koda winjo. Ang'eni nitiere bura mano mar rawera mabende nowito ngimane mano Albert Ojwang mabende nowito ngimane e stesend obila manyaka sani en bura mabende pod dhi nyime. Aneno ka ibro bed kiwinje kendo chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 12. Buche mag nek mopogore opogore bende osebedo ka dhi nyime. Mar Sharon ne anokano ka thuolo mar higni 8 to bura no noyware kaluwore koda ni okila kata mana jang'ad bura mana winjo bura makamano dogo wil midhusi mar corona e kinde mamoko. Wacho ne kotende kod buch nek e kinde mabende koro warito kum. Wacho ni possible sentencing nyalo bedo mane? Kuma inyalo chiwe bura makamen mane? Kulingana gi sheria mada kum mokwongo nyalo bedo kum mar nek. Lakini nyalo paro kanyo bang'e mane wayudo before mane wayudo constitution penal code ne wacho ni kum en nek kende. But mane wayudo katiba higa 2010 nitiere ng'ama iluongo ni Murwatetu manotero case e court. Ba court no winje bo oneno ni adiera kawa wacho ni kum kende mar nek kende kum e wach mar mada to mano matende ni nitiere sheria moro kacha mokwarango maber to sheria no en wacho ni ka ng'ato oyiene mondo gol malalamishi mare kapok ong'adne bura to kara ka waketo ni kum en tho kende. Mano mean no court onge opportunity ma mondo o consider ywak mar ng'ato chande. Koro court no wacho no ndio kum mar nek no bende pod ntiere kanyo lakini court nyalo neno ka circumstances oyie gibende ginyalo chiwo kata life imprisonment mar ng'ato ama kata higni mang'eny makori dakadake e jela maisha ni kama ngima ni te.
koro en life imprisonment nyalo bedo kum mar nek gi mane kendo koso gin mana riyo kende koso yudi ng'ato gi ketho mar tho. Aseneno kata nyalo bedo kata higni mang'eny kabisa kata 40 kaka mana court bro amua. Kata kamano ng'eto makamano kum makamano Nyakwar Gajwang'o warito ka doho bro bedo kagolo nyaka sani odinne gi rumanda thuolo mar ndalo 21 kum makamano bro bedo kigolo chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 8 en kum ma bende oganda rito kod siso nikech mae gavana mokwongo ma bende koro idonjo ne kod nek makamano mana dier jiorito gi siso because kirango kaka nene Sharon onegi ne nek malit ahinya to bende ndeke mana Sharon ng'at achiel nen Sharon manoting'o nyathi e iye ma bende ji wacho no kata kochopo ni onego ihiny ng'ato ng'en ng'ama miyo mayach mapek en ga miyo ma en special irange mopogre community because okelo omedonwa ng'ato otimo gima bro guarantee there's continuity of life you know koro the fact ne nonegi kaka nonegi no kopek en gima lit kuom chuny ji mang'eny kabisa koro ji orito gi siso adier kaka iwacho no because wadwa neno ni court dhi keto gi kanye kalingana kod pek mar nek manotimno kuom Sharon. Nyaka gisani wang'eni okotho bado ntiere koda higni 68 ka ibro bedo kidino ne kata mone doho thuolo ma bende bro bedo kakao bende Kaspalo biero kanyakla kod Michael Oyamo gin bende ok ne gintiere koda higni matin Nyakwar Gajwang'o to koro wang'eni ne okang' machielo gana nageno ni samoro nyalo wegi gi bond to kata kamano nwanno ka jang'ad bura nowacho ni ooyo unyaku bede rumanda kata bede ni pok wakumu pok wamiyo ukuma mano mar doho kunyal mana bedo oko. Why is that important? Nang'mene mano ochuno nyaka koro gibeda bede rumanda kacha ka girito ng'eto. And important because sheria oyiene judge mondo tim kaka nyotimo cha. But also importantly en ni ing'eni sama iseng'eyo ni bedo convicted e murder and ing'eyo ni it is possible no sentence nyalo bedo kata nekno. I think no temptation moro nyalo bede ni kata ilal ring kikiduog kendo koro ing'eni mano bende kotimore bu sentencing no kotimore because ng'ato lal kendo bro bedo kagima justice cha kotimore bochopo e kare kaka onego bedi koro ne nyaka gitima kamano mondo gi make sure no process mar justice ni otimore nyaka giko kaka onego bedi nikech hermna wegi oko kaka wakili samoro nya wegi oko bende nyalo keto ngima gi kinda kuru ga sumbe nikech kosedonji ni gi buch nek ng'ato ng'eni in mani nego nyathiwa gi nyathine mano tiene nang'o dibedi ni bende doho bende temo mano mar umo gi mar mondo mi bende kiginy gi oko kacha mano bende dier kabisa cause oganda nigi hasira cause oken gima ber alafu considering corona osebedo confirmed na diera ne jogie manotimo as much as of course wang'eyo nigi right mar appeal bang'e no but the fact no after listening to ji 42 koto chope conclusion no jogi notimo kamano koro en normal ma mondo dhano bed no owinja asira no jogi gin jok maricho konego bed no gine kindwa kae koro I agree kod no yes mano bende it is good mondo o protect gi gin giwuon nikech koro warito mar mondo mi familia mano mar Sharon Otieno Nyakwar Gajwang'o yud ratiro margi ting'ini nek kanotim ginego Sharon Otieno achieng' nek ne gine makoro ginegi achieng' ang'eni nitiere jomoko ma bende notime king'eyo kata mana the number of witnesses joneno ma bende nitiere doho e kin mamoko gino ma bende nyaka wanyisi Nyakwar Gajwang'o mar mondo mi ging'e bura makama kaka nong'ada ma okotho bado ma bende den gavana machon Nyakwar Gajwang'o e county ma Migori jating' ndai mare kanyakla kod manen clerk e county mano ma Migori kaluwore kod jang'ad bura mano Cecilia Githua nowacho ni ji adek gi nokotimo nek ma achieng' kata kamano gin giwegi ne gineno ni ineno kaka ne gi facilitate kata ne gi chano nek mano mar Sharon and in fact gini case ni onego puonjwa kabisa na okochuno ni nyaka iniwoni time ma mondo yud ni in guilty e wachno case ni ong'ade gimiluongo ni circumstantial evidence matiende ni okwane ni kitimo to bende it is possible ne ionge site kacha but kwa nono gik moko evidence te mochiwni
waneno nene une parachiel e wachni mar nek ni gimiluongo ni common intention. Yes. Koro emomiyo koro as much as Obado ne onge site kacha, the actual site ama nokotime en owuon kata kodoyamo gini gi jogo, but kinono evidence kikotude karachiel to ineno ni jogi nene riwruok achiel e timo wachni nego Sharon kod nyathine. Akeni kako okil, akeni nene yo machal nade Caroline, niki nyaka sani wang'eni ji adek modonjnegi kod ketho makama, mano mar nego Sharon Otieno, gin negi chane. Bende paro ni doho bende dino neno ni joneno nikech koro ka negi chano ging'e jok ma negi chanogo, nikech nitiere ng'at ma bende no mi ting' mano mar manyo jonek. Achiel moro bende iseyo ni ine ma bende ni chiwo omenda mano mar chwalo nek makama. Moro bende iseyo ni ine ni pando ni doho wach maket kod ma. Bende paro na ber nikech koro madaras jonek makama gin giwuotho oko ka gin mana landa. Bende paro na ber ka doho bende kao okum ne jodek makama. Kata bende ni magi ji adek manochano to nitiere jonek manonego mobambo Sharon gi nyathine matin. Because kanyo awacho ni serikal no nego bed no temo kabisa mondo yud jok manotimo gini bende gin giwuone riwruok kod jadek manyoro oyude wachni. Ma en gima lit kiparo ni higni 8 nyaka gino notimre, jok manonege actually the people who actually killed her kod jok manobambe kakiwachono ni pod gin woko kanyo. And you know the fear is even gisetimo moko adi after Sharon ka gin pod giwuotha oko kanyo. Koro ne en gima ber ka serikal kasore kabisa katiyo whatever possible means mamondo jok makamago yudi ogole circulation ma society, because gin jok ma ok beyo ka odong kadak gi ji ma kawaida. Nikech bura makamani bro bed mano ni penjo ni koro ka doho makamano nikech chien tarik 18 mabende koro rito kum makama ibo bed mana ni en mar ji adek to seruma jok mano neko ka to pod gin mana e gwenge magwa. Oganda bende kiane gin ng'a gini mabende no neko. Bende paro ni nitiere okang' mabende doho nakao kaka ukil kamaloka nikech ng'eni kaka okinde une muchung' kacha e yalo to jang'ad bura tije en mar ng'ado bura. Doho ing'eni ber wawacho ga sheria no criminal matters ok expire. Kata ko maki 20 years down the line pod ibro mana teri e process no ma justice oyudre. En mana ni koro the more mawabudho the more evidence cha nyalo kethore, evidence nyalo lal, koro nyalo dilute the weight of that evidence to nyalo miyo ng'ato ponyokea because evidence cha ok strong. Koro emomiyo ok ber ka warita ahinya. But doho to nyalo kasore buyud jogi bukelgi trial chakre kata ka en 8 years down the line. Kata mnaka magi osemikum ka jadek gi osemikum nikech janek en janek jachan nek bende en janek. Makosa en makosa. Kata ka warito higni 20 to giyudore podi serio yie ni onego gibed tried. Dibed gima ber ka jochan nek gi janek ikaw ne kum. Jachan nek kosedhi ong'adne kum kata mana mar tweche de jela kuom life imprisonment wacho ni kuom higni duto te to janek chengeni bende pod inyalo tigo gi ng'at machielo machak neg joma moko. Wabiro bedo kwang'iyo kaka bura makamano biro bedo kadhi nyime. Kata kamano wakili yeno mar mondo mi wang'ien na chien to kana nyadendi Sharon Otieno nosenegi ringre mare kano yud kanyi bungu mano makodera chien tarik 4 dwe mar 9 higa mar 2018. Wang'eni Obado gi Lange gisebedo ka gidhi e doho kendo pok gibuono mano mar chopo e doho. To bende wang'eni nitiere report kata neno mabende Obado noketo. Neno mabende nuka notwe kana Cecilia Githua mano jang'ad bura e doho ma Milimani kana somo nikech doho wacho ni ler mabende koth Obado ne oketo ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne gidhi nyuolo godo donge. To kata kamano en ataro mano mar ler mar neno mabende nopedhe nyim doho nikech jang'ad bura no wacho ni Obado nochako orone Sharon omenda kendo nochiegni kode e kinde mane gichano tieko ngimane. Manyiso ni in nisekwedo to pod intiere machiegni kode pod ioro nyaka omenda. Dibed ni mane manotiyo Obado kae koso nyalo bedo because ing'eyo no sama irango evidence cha itemo rango
kiwacho ni dibed ni ng'ani neno timo kamae ma mondo kel Sharon machiegni, ma mondo Sharon kik suspect ni ng'ani nyalo timo anything kuome. Koro but ok bi aranga neno oro pesa kende, because oro pesa kende to mano ok onego bed no is a problem. Yes. But irange neno oro pesa in what context? To context no michiwo kiwacho nene kwedruok no sebede tayari mano kinyathini koro all of a sudden koro kendo en kamae to bende man okrang mana ariyo go kende kendo imedo gi piece moro ma evidence manyo wach go te koro korang gi duto ki jumla, because again par ni gini en circumstantial evidence. Yes. Matinde onge ng'amo dwach na nen kacha botimo. Koro nyaka chuga pieces tindo mag evidence gi tiwacho duto te kanyakla kelo verdict mar guilty. Koro duto te kanyakla koro emomiyo samoro nonon ni kan yoro no menda kan isekwedo ni mano ke nyathini to par ni Sharon bende kinde go ne jadweche abiriyo. Mano manyiso ni nodong mana gi matin dweche ariyo kama to konyore to pod yoro ne pesa pod in machiegni kode, meaning kata mana tiende ni temo luwo ndache mar neno kaka inyalo kete machiegni koso nango nikech chal ka gima kata mana king'iyo Kaspal kanyakla kod Michael Obiero ma bende gin bende donjo negi godo chaka gima nagi keto nyadendi ni machiegni mar mondo mi ong'e yore mage nikech kana iwinjo kanyo e kinde mane ndhiye nowuok mana magawa to magawa ka nene gi jafuam e kin mamoko. Dong inyalo kata paro Gidhua kawacho ni sama gine i gari no, in fact evidence manobedo chiw sama gine gari kose ndhiwe no ging'ise no wateri ir jatelo matine ni gikelo chunye machiegni onge gimarach madhi timore wan mana kodi donge in jatelo midwaro no mi attention to jatelo ne moteri ire koro mano bende neno ka gima nen mana conspiracy ma mondo okete machiegni no onge gimarach manyalo timore but kara gin giwon to gipango mopogre kod kaka giwacho no. To kara mna motele kini mabende bura makamano dhi mbele nentiere privileges mabende hubado samoro bende nomi naneno kara mna ka passport mar bende nochiwo ne doho mano passport kanyakla kod diplomatic passport nikech ing'eni kinja telo to nitie kara mna passport tieng' diriyo mabende ng'ato nyalo bedo godo bende restriction ochako miye ma obedo east matin nikech nonyise ni kik bende ne wuotho kara mna kik otim mage kilomita 20 mano mawuok e border kata mna tung mano e county ma Homa Bay. Akeni mago chuno nango e kinde mabende bura dhi nyime restrictions kata mana gang makamago. Restrictions bedoga because seche moko irango no ntiere witnesses kae ma baby poko chiwo evidence koro inyalo interfere kodgi ntiere the risk ni in iwuon ipachi nyalo wacho anyalo toroka bad because just like wawacho nitie jok mano timo gini actually poko yudigi nyaka sani, so it's a chance ni any other person bende nyalo toroka bilal koro such restrictions are there to ensure no jok man oko kakitimo case oko no gi witnesses bende oko onge interference yoyote manyalo bede e case ni bu ogeng justice kaka onego bed ni timre koro mano timrega but seche moko along the way kata kawa tim ni koto neno ni in very faithful to the bond terms seche moko ginyalo relax conditions go bagi duok ni kata passport ni but koro lingana kod situation ma intiere ama kata nyalo bedo seche moko ni ituo ahinya monego bed ni irango chieth oko kono seche moko kitero ywak to giwinjo bagi wach ni okay dhi kise yudo chieth tiduogi. Taparo ni mena chil kumbuche mabendo mako wang jopiny kendo jopiny rito koda siso nikech okang' mokwongo aparo ndara tero biro bedo ka yudore ne familia ne nikech waneno ka buche mamoko samoro gidhiga nyime moko kuom gi madhi malal mero e doho ng'ato nonegi joma nachije mabende nonege evidence wacho ni neno bende nitiere moromo tineno kod mana ka ng'ato ok kaune chik kaka winjore kuom ranyisi ang'e nitiere buche mamoko mabende pod piny Kenya pod waluwo mano mar neno kuma mabende biro bedo kata mana ng'eto mabende biro bedo ka ichiwo kuom ranyisi wang'e ni nitie nek mar Albert Ojwang sani neno kata mana kanda mag wang' dede nwanno kanyo kata mana ka itang'o bura makamano biro bedo kadhi nyime dwe mar 12 mano mar higani mar Brian Odhiambo mabende nonegi seo mabende dhi ne apisas moko e kaunti ma Nakuru mano bende pod dhi mbele waloso ni kotende kod buch nek e pacho kae ahinya sani ka koro warito bura mabende koro warito no waloso ni kotende kod buch nek e pacho kae keni buch nek makamage kinde mosekala keni osebed kiyalo gi machal nade
In terms of time magikao. It's time magikao. Nikech ingeni time frame ka emogando osebedo ka penjo nikech kuom ranyisi ka wang'e kata mna buch Brian Odhiambo manyaka sani kata mna ringre mare na pok oyude. Pong'e kata mna bura mano mar Albert Ojwang. Waneno nyaka kanda kano donjo kongima. Waneno nyaka wenge mago ganda miseo koda nek mare. To doho pod dhi mana nyime kidam. Nikech kaka mar Albert neno koter nyaka e dwe mar 12 sani wantiere dwe mar 7. Nang'we ni timo gi kidam kamano. Ingeni oganda an kaka raia ingeni anto kasomo okil okan wakili. Raia kaloso kata mana gi duond raia nyalo wacho ni madongo obila miseo gi nekcha madongo ngane miseo gi nekcha evidence en tiere ang'o ma pod irito gimomene gi ka thuolo malach emomeno oganda dwa ng'eyo. Number chiel, ingeno offense mar murder, en offense mapek. Madoho dwaro no gikaw time mondo giyud adiera mare e iye kabisa. Koseche moko bende, wan kaka wanene oko koni, nyalo pogore kod kaka en adier, or kaka neno timore. Koro doho nyaka bed careful, gitimo process ni in a way ma adier mare cha wuok. Ntiere gimoro iwachoga ni afadhali iwe kata japar motimo makosa moloyo mondo itwe ng'at achiel moko timo makosa no. Right? Koro nyaka gibed careful gikaw wakati ma gi make sure no ng'ama timo cha ema wayudo ka kuom adier ni en motimo chande. Namba 2, cases ng'eny court. Ya miwacho Albert ginigo Brian gin cases mapek ndiyo mabende lit ahinya, but nitie moko bende mang'eny mabende pod lit. Mabende mana doho achiel ne ma pod shughulika go. Nitie moko mabende nono timre chon kata kamoko gipoko timore mabende pod gishughulika go. Aye mar adek bende wasebedo ka iwachonwa ni judges bende ok ng'eny ahinya, pod giendelea medogi but ok ging'eny ahinya. Koro kaluwore gi mano seche moko delay bede iye kanyo. Take for example kata case mar Sharon ni. Witnesses ne gin 42. Yes. In one day seche moko inyalo kata winjo witnesses 2. Right? To ka gin 42 to ingeno kiwinj case ni pile moko bende nyaka mi priority bende. Koro mago considerations gote bedoga. Ai seche moko bende kata kaka court nyalo bedo no kata judge no won seche moko bende nyalo ga bedo matuo bokos moko biro ama nyalo bedo kata no baby case no kete odiechieng ma obedo kata public holiday. Ingen seche moko wachieo to we don't okay obedo gazetted kinyen public holiday. Seche moko bodhi ng'anyo kaka sani bendo ng'anyo. Koro mago teriore iye kanyo to seche moko kelo delay, but what's important en no nyaka wasik ka waparore ni wang'isore ni priority nyaka mi cases mapek gi mondo gidhi piyo because ji nigi lit, families nigi lit gi yuak gi kuyo gidwa neno na adiero wuok to justice bendo timore mapiyo. Nikech ing'eto makama Nyakorom Gajwang bende nofuono paro mopogore nitiere oganda ma bende notenore koda doho, manotenore koda familia, manotenore koda family mano mar Obado Kaspal kanyakla koda Oyamo. Kata kamano ing'e nyaka wadog chien mar mondo mwang'e ni gimomini nek makama notimre. Nikech kata mana ka nyoro na mbui mar oganda okiny makawuono kuom ranyisi e mbui mano mar YouTube ana kata mana ka jomoko kuom jopiny bende badhoge. Nikech kata mana kwang'iyo katiba mano mapachoka kata ng'ato timo niang'o kata olit machwe remo nek ok nego bed ni ng'ato nego nyawadgi. Nikech seyo bende nitiere kako tenre kod omenda ma bende samoro Sharon adwaro sentiere kuom ranyisi ano ka Mike Akuba iwacho ni unjo manyiru wero pesa sana ka wuoyo kwai no okwayi namba next en kwai pesa kata bende nitie kaka Ivan wacho ni lakini onge tiende neg ng'ato ka ok idware tiweya e kind mamoko kata ng'ato timoni mar lit machwe remo kum ok nego bed ni kawe lweti koso na. Yes, ok onego bed ni because parent ka bed no waketo ni ki yanya ta padi or kitimango ta timango ikaw kum lweti anaki chaos onge wanyonge in fact mabro umia zaidi. Emomiyo wawacho kata ka ing'eni watim ni kata na judge watim no ka ito neno ka iyanya ama yanyi. Ing'eni case ni pod nyaka dhia e court. Ok onyalo wacho ni because an judge an kaya neno gini ang'ado kamae. To mane kaka sheria wacho. No kik wakaw sheria e lwetwa because kwa kawe e lwetwa wanyonge dhi hinyore
jok makorgi dongo ka ema bro succeed at the end of the day to onge society madhi bede because it will be anarchy. So wasungu wachon due process nyaka law. Due process matene no bende mi opportunity ma mondo wange nendo chopo nade ka uchako yanyore. Di bede ne ngato nendo ndhono nyawadegi secret die momiyo nyawadgi yanye. So those, and all those are issues makoro bro determine no bro wacho okay itimo makosa pado nyawadu lakini ini bende nende ndone koro instead of kata 1 year wabro chiwo 2 months you know. So all that information nyaka opportunity nyaka bedie ma mondo doho winji mondo koro gibed fair kaka gingado. Tikini wakili nyaka wapuonjre akeni na paro mane mabende diher sumo ne oganda mapachoka ahinya nyaka luore koda ng'eto mabende koro doho no ngado ero Sharon nosenegi ng'eto bende doho no sengado kata mna kopogore gi mano nitiere kinde mabende nek mago mag joma mine no jimbore taparo ni podo jimbore podo ng'eny e gwenge kata mna gwenge magwa makalu case kata mna bura makama nego beni puonjo wanango kako ganda. Gender based violence and femicide is a reality to sebedo rampant e Kenya wakae. Onego wadog chien kaka joka ng'ato penjore ang' momiyo wachopo kuma wachopeni, ang' momiyo waonge tolerance, cause onge community onge dhano manyalo dak kamoro amora maonge gwarruok. Mano ntiere, is part of life, but ang' momiyo kwan tolerant ka ochopo e kind ng'ama miyo emobedo involved e wachni makoro waneno gender based violence. And gender based violence would mean no, you are using your powers or your strength or masculinity mari against a woman. That should not be the case. Kata kantiere challenges, kata kantiere gwarok moro, just like someone owacho kanyo e YouTube kanyo, walk away, go away. We record. Okwai pesa okidwa miye, we record dhi kumidhie. Ong'isi no relationship marwa ni kumwachopeni, okane ka wabro dhi maber. Uwere because jibete relationship kuom dwaro margi. Onge ng'ama nyalo chuno nyawadgi ma mondo bede relationship. Ko gik ni koro one of you okdwa to uwere gi muolo to ng'ato ka ng'ato dhi kuma dhie. Nyasaye oloso ni ng'ato ka ng'ato ng'ate. Koro ibeda patient tibendi manyo mana mari ma bro winjore kodi to dak kode mos kanyo. Koro gender violence ok onego bedie. To anakwayo owetewa kata giwegewa onego gibed gi uvumilivu gi jok mamine. Waelewa each other. Then the same way me never melia chuo, the same way chuo should also to understand women mamondo kuobedie, because this whenever we have gender based violence jok mabedo affected o jok mabedo hatigi gin mana nyiminewa, gin mana nyithiwa, ok gin jok moko mopogre kod jok mwadakgo. Koro seche moko nyalo neno mano that's another person who has been hurt, but opogore ka en nyamere machopo nie ot no so and so goya because of 1 2 3 and 4. Koro gender based violence and femicide should not happen in any civilized society. Tinadir makende wacho ni neko sebedo ka jimbore iyudo ni nyadendi ero dhie od koyugi mag bende tinda neno kidendo kaka Airbnb ero ngima ne uchot kanyo samoro wite oko mar dirisa wuoro onego nyithinde gi jaode kata mna vice versa kata mna miyo bende nego nyithinde gi jaode ka wano se yudi koda kum no kamoko kuom gibende gin bende gidhi magi kaw ngima gi gin giwegi nikech ging'eyo sheria gima chik bende wacho. Katika mano kapok wadhi mar mondo miwang'e ni Sharon Otieno ni to nen ng'a, Obado ni to nen ng'a, ng'eni bende ber kwa ng'iyo nikech Obado bende nyaka wang'e kaka umbe mar mondo mi ng'e gi jopiny nen ng'a. Ano ka ote ntiere ka Gideon Ndaya iwacho ni puoch gi pak ne doho kuom golo duoko mano mar tho mar Sharon kendo mano puonj ne jotelo ni chik duong' maloyo ng'ata ng'ata. Ochieng' Peter Mino mar Game Masogo iwacho ni neno makare adiera makende en nyaka familia mar Sharon oyud ratichgi kendo chijego otwe e jela maisha. Koro warito neno bura mano mar Ojwang ni dhi chalo nade. Iwacho ni nek mosebedo ka timore Kenya kae ok osebedo maber ka gitimore tok lugi tena dire makende kata na kindi ka kinde od fomo mar Ramogi wasebedo kwa menyo nek maket kod mage. Nyakor Ojwang odore mar mundu mwawinjo wachaka nagi Sharon Obado wachak mus wachaka nagi Okoth Obado ne to nen ng'a. Main report mabende notimnwa kanyo kod Simfros Okenda mar mondo mi wawinja nane nong'e nade nokelo bedo nade mobedo kata mana
governor e county mano ma Migori. Zakaria Okoth Obado. Jal manowuok e anyuola ma okodewe county ma Migori moduogo bedo achiel kuom josiasa matuklu. To things like referendum, that you want to change this and that. Obado nonyuol kendo donge county ma Migori. Nosome skund sekondar ma St. Joseph's Rapogi mantiere Uriri. Bang'e noyudo digri mare mar puonj e mbalariany ma Kenyatta kendo sidhe ogudu mar masters e weche mag telo. Obado nochako tich kaka japuonj e bwo duol mar Teacher Service Commission, kama nochako puonj e skundi yawuoyi ma Terang mantiere Kericho, kaeto St. Joseph's Rapogi kama ne opuonje kit somo mar science. Obado noduogo jwang'o puonj kendo donje ohala kod tiyo ne sirikal. E higa mar 2010 nowale ka jakom mar duol mar Kenya Sugar Board. Obado en jaod Helen kendo kamoro achiel gin kod nyithindo 4. Nyangile mar siasa mar Obado norieny e higa mar 2013. E okang' mokwongo mar tend loch gwenge, Obado nochung' kod otiko mar People's Democratic Party kendo loyo nyawadgi manochung' kod otiko mar ODM Ngire Oyugi Akong'o. Loch mar Obado kata kamano notere doho kuom hawi maber. Nuoyo kwano mbulugo noyango ni Obado emane gavana moyier mar county ma Migori. Obado noduogo nuore komno e yiero mar 2017. E thuolo ni noloyo kod otiko mar duond bura mar ODM kama notiye nyaka higa mar 2022. Tendo Obado kata kamano ne ok obedo mayom. Midhiero ma koni kod kocha nosiko kamiene kama oting'o nyiewo ambulances ma negone romo shillings milion 230 ataro mar chik kod nyiewo mwandu mag ode ma negone dirom milion 20. Penjo mathoth nopenje wi kaka Obado notiyo kod omenda mag sirikal e kind tende. E higa mar 2021, Obado kod nyithinde 4 e kind joma moko nodonje gi ewi tiyo marach gi mwandu mag county ma Migori ma negone romo shiling milion 505. Dwe mar 9 higa mokalo, apisi mar Jamin Buche nolando ni giduoko omenda maromo milion 235.6 kuom uso mwandu Obado tok ne okwayo kamano. Burano noduogo witoko. Mudho mandiwa kata kamano noduogo kwako ngima Obado e higa mar 2018. Nek ma japuonjre mar Rongo University Sharon Otieno mane peke kinde thone nobwogo piny. Obado nodonje kod ndhiyo gi thuon kod nek mar Sharon Otieno. Bura ma kawuono moyudo Obado kod ketho mar nego Sharon Otieno miyo obedo gavana mokwongo mane ni e apisi moyud gi ketho maduong' ma kamano. Obado kod jowadgi adek ogeng'negi e rumand ka irito okum ma doho biro chiwonegi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ne korom gajong koringi nonro mano mar Zakaria Okoth Obado mana en gavana e county mano ma Migori. Ndio nonro mara e kini mabende kaka nosomo kaka nodonje siasa nyakorom gajwang ka bende na chiel kuom governors mabende nodonjo bang loch mano mar sirikande mago mag gwenge bang devolution higa mar 2013 kane yiero governors en achiel kuom governors mabende noyier. Te wang'e ni gwenge mago makalu kinde makamago mbi duond bura mar ODM na nitiere godo kata kamano nochung' kod duond bura mano mong'ere kaka People's Democratic Party kubadiera no yudo loch makamano. Bang'e tielo mar ariyo nochung' kod duond bura mar ODM mochako yiere kendo nyakorom gajwang e higa mar 2017 kata kamano tam mare norumo e higa mano mar 2022. Kinyo kama nonro mano mar Okoth Obado iwacho ni en soft spoken jal maloso yo mamos. Kinyo kama iwacho ni he was a man of the people nikech neno kama na sectors mabendo osetiyo sector mar puonj osetiyo kanye sector mano mar sukari e kin mamoko sani kana donje siasa mbi mabende ne ntiere godo koro magite odhi mana kayem nono kabisa. And in fact nyoro nyo wa discussa kod nyawadwa mokile wachni to no wapenjore no what is the worst that could have happened ka Obado nene and team no were Sharon without yielding to the demands manu make go. What is the worst that could have happened? The worst that could have happened no gen Sharon ne donyolo nyathine Sharon ne dodhi ka joka fuambo maybe bo wacho no Obado anishuguliki ama kata ne dodhi kata court bo manyo maintenance mar nyathi nikech motelo bende wachore ni ngeni ich makama bende ni dwaro mar mondo mi ogol to notamore. Koro was saying no in life nyaka ngato ibed very careful. Gimoro matin nyalo ketho ni gik miseloso kuom higni. Matende
bedo emotionally intelligent. I can emotionally intelligent is very important in life. Because see gima koro ketho no bado sanini. After kose kirango history neno en ngamo se walk from afar musomo bedo japuonj bedo governor en ngamo se dirorebo kata kanisa bendo city nyaka kanisa bo achieve a lot koro gimoro dot achiel ne mano weyo bo cloud mind ne bo miye asira bo miyo paro maricho bukoro ne koro kaka ketho ne kama duong' moko ne obedie kamano. But most importantly bende aparo no go atem kabisa kadhano mondo wabed jok madak kaka wawacho no wan matiende ni ka an amakora gi wach kanisa ang'eyo no muma kata Nyasaye puonjo wan ki in ja kanisa makri los familia mari weri gi mibadhi mang'eny because kuonde go makoro gik makamagi wuogie to ketho ni ng'ato. Weche ni jachien bende rire. Jachien rire kweli. To dwaro ga mana opportunity matin. Ok odwar maduong', mana matin to ketho ni kama duong'. Koro nyaka wabed vigilant all the time. Iwacho ni gimoro amora mitimo kitime marach kata okaw ndaladi kata higni adi chik biro bedo kaka okore gima tin nyaka romga jwang nyalo kelo ni ajema nikech na kuom ranyisi ka mondo kapo nono ni bura makama kata na nik mar Sharon nokotim sani kata na weche kaka siasa medo chwakore motelo ne higa manyien sani dinene kata na kanye dinene galamoro samoro makore gi kweth moro ochwako kata na siasa gwenge mago donge kabisa because kata higni aboro map keso sebedego ingene one and financially expensive. Okinde mang'eny ma nyaka ochul ma mondo kes ni odhi ochungne kes mano ni kanyo. Number 2, relationship kata gi family mare. Giworo ni baba in neno bedo nade, bod bedo kamae. Number 3, relationship kod oganda. Kirango kaka neno tim Sharon, oganda paro kodi nade. Number 4, familia mar Sharon, min gi nyithinde manodong kande. Koro everybody in the process is hurting in this, even him is hurting. So crime is expensive. Crime is expensive. Malegasi nedhi manaka nono kama nyakora mgajwang tingino kotho bado bende kopogore kana nagibuchne kama. Legacy ne kama bende weche mutendre kod mibadhi kuom ranyisi nyakor mgajwang wang'ini higa mano mar 2021 obado kanyakla kod nyithinda 4 e kinjo mamoko bende nodonjnegi kod ketho mar tiyo gi mwandu marach e kaunti ma Migori mwandu manengo ne romo siling milion 505 koro en mana richo mosebedo ka luo richo aito aken seche moko power donjo ga iwi dhano buwie wil kumwacha because kirango kata historia mar ogando ni obado en leader mi nyalo paro no ko yudo opportunity onyalo paro kumwae mamondo los ne jopiny maber ok nyal paro nen ko yudo nafas koro en modhi yako mamondo otuon jopiny nafas ma onego bed ni giyudo kod pesa jopiny koro it's important kata wabende ka wayudo position mag leadership mamondo wapar ang' momiyo Nyasaye oketo wakae mondo watiri gi jopiny gi ratiro e yo ma pesa gi konyogi instead of pesa gi lal e mibadhi mang'eny. Kapo kaka yo matinya koro mgajwang wang'eni banka no yude koda mibadhi mano mar siling milion 505 mane higa mar 2021 bang'e bende naneno ka dwe mar 9 mano mar higa mokalo bende PC mano mar Jamin Buche bende nolando ni ne gidwoko omenda mano mar romo ka siling milion 235.6 kuom uso mwandu mago bado tok ne okwayo kamano kata kamano nwang'eni bura makamano nochako duog ma owit oko ano ka sario sechopo nyakoro mgajwang wako yo matin ote magi abro bedo ka duogo god bang' yo mabed wadaro kao bang'e to koro bro bedo kwa ng'ene na nonro mano mar Sharon Otieno nyadende mabende nonegi gi nyathine mabende wacho ni neno wuode ma jadweche 7 kikini mabor. Nitie sigana e tok thum moramora kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani
Yo ni mano chaya sane bade. Machiek moro ya no wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, Sario Okinyi. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. No kang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Nyakora Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' Tich Abich ka Tich Abich, tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore, kamwakeloni weche manyien, mago monon, modo, kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye. Mabro mi sigana mag thuondi Luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Nyakoro mgajwang' dakika na dek tok saa 2 mar okinyi machiegni wadhi nyime gi twak mar okinyi makawuono e chenro mano mar piny wanono nek mano mar nyadendi Sharon Otieno mabende odiche manyoro nono kanyo ka doho ma Milimani bende nogolo chik kata mana nong'ado bura ni Obado, Kaspal kanyakla kod Oyamo emano nego Sharon Otieno. Ano ote magi nyakoro mgajwang' e mbui mar Facebook aneno ote mopogore kaendi. Ntiere ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni puoch gi pak ne doho nek ma oyaye nyaka rume pacho ka. Iwacho ni everyone has a right to life. Onge ng'ama en above the law. Obed ni in jasiasa kata ouyo. Wuod kungu iwacho ni Sharon ratiro mar dhano oloyo kata pesa. Onge ng'at ma sheria mano mar piny oyiene ka ngima dhano kaluwore kod teko ma entiere godo. Iwacho ni urito bende nek mano mar Albert Ojwang' kaka hibro bed ka iyalo. Frederick Ochieng' intocho ni nek tikwedo kendo kusiro. Iwacho ni mai nego bed ni bedo puonj ne ng'ata ma osebedo katimo timbe makoch kod ma. Dr. Jerin bina neno ote magi tanno kendike gi dhongere wasome. Iwacho ni Sharon Sandobado's case is a sobering reminder that every action has consequences. Iwacho ni it teaches us the importance of making wise decisions, respecting the law, and valuing human life. May it encourage all of us to reflect on our choices and strive to act with integrity and responsibility. Imedo ni character is revealed by the choices we make, and every choice carries a consequence. Ote osedonjo. Jopiny bende seyo kum ibro bedi ka ichiwo chieng' tarik 18. En wach moro to nyaka gisani. Mana mawiye mabende nyalo loso kapok wanono nena to Sharon ni to nenga. Ana ahero ng'ama misomogo, and importantly giparo one wapar na pek mar ngima
umuhimu mar life. Kaka Nyasaye neno pango ok noketo wa mondo wanegre. Koro chon chane nyalo paro ka jonyuol wachonwa ni chon chane nek ne en gima jino luoro kabisa because remb dhano en gima pek. Koro ka wanyalo dok e paro machon no remb dhano nyaka luor ma ok en gima because ni ng'ato wang'o yi amua to ni dwa kawe. You know, kawa respect wa luoro ngima ma ng'ato nyalo duoko wa chien from timbe magandhoga gima maseche moko nyalo bedo mayot timo. Koro luoro ngima en gima muhimu ahinya. Namba 2, waheshimu no yes pogrok bedo gae but wawe ni pogrok no ilose kisheria. Ukawa kata kwa dhi case mar Sharon ni podi kane bedo kata no onyuolo nyathine no to oneno no Obado is not taking responsibility. Sheria ntiere mo manene dhi wacho kaka Obado biro kao responsibility kose yudo ne en wuongo. Koro sheria ntiere kila kitu nyalo konyo wa loso weche kikwa kao sheria elwetwa. Kikwa kao sheria elwetwa mano wach motegno. Kata kamanya kwa Mgajwang noseneno nonro mano mar Okoth Obado to Sharon Otieno ni nenanga. Efinya Kidi gi report mathoth. En bura ma oseyuare doho kuom thuolo ma higni 8. Bura mar nek ma Sharon Otieno mane en japuonjre mbalariany Marongo kama nosome weche mag kano nonro mag thieth kata health records. Dwe mar 9 higa 2018 emane onege Sharon kendo ringre mare kwany e bungu ma Kodera mai kaunti ma Homa Bay. Kar tho mare Sharon ne jahigni 26 kendo ne nie hike mar 2 e mbalariany. E kindego noyangi ni ne oyach dweche 6 ich mabang'e ne ofweny ni Nemar mane en gavana ma Migori e kindego Zakaria Okoth Obado ma bende giko doho oyudo gi ketho machano chenro manokelo tho ma Sharon Otieno. Gino manotimo gi jowetene mamoko 2 koriwo jating' ndai mare Michael Oyamo kod Karan ma kaunti ma Migori e kindego Kaspal Obiero. Ng'eto no ma doho medo nyuolo paro mopogore opogore kaachiel kuom okinde ma ochung'ne familia ma Sharon e bura. Opoyo ng'eto no kowacho ni kata obedo ni bura no yuare kuom higni 8 giko ratiro yudore kendo e yor chik. Bura no oseyuare kaluwore ni e kinde mane ochak winje ne nitie midhiero man midhusi mar corona kod bedo ni ne owil jang'ad bura ma winjo bura no. It has been long coming. It has been a gruesome 8 years. Admittedly, there has been intervening factors that the court even admitted in the judgment. There's been COVID-19, there's been transfer of the judge, there's been changing of the judges here and there. But at last we have gotten the judgment and we are happy with the judgment. We'll just take time, as we have heard the court says that it needs time to do the proofreading. So once we get the actual copy, we'll do the analysis. But as it is, we are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served to Sharon. Apisas mag riwruok mar okinde mamine pacho ka FIDA bende opoyo ng'eto no ni omedo geno mar oganda kuom bad migawo madohu. Ma kaluwore ni buchnek ma Sharon owinje yor ler kendo maonge nindo e nyabathe konchiel. For the purposes of today, we are happy that we've seen finally justice has been served. And we say nobody's above the law, so this restores the dignity in terms of the court and the judicial system, in terms of free, fair and transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. FIDA umedo singo ni gibiro dhi nyime kedo ne jogo duto ma orochra tich gi pachoka kendo miyo gi sir e yore duto mowinjore. But as FIDA, access to justice still continues for all the women and girls who have undergone gender-based violence. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place. And this is to affirm all the women and children in Kenya that justice is served and we will be able to support them throughout the journey. Zakaria Obado, Kaspal Obiero kod Michael Oyamo koro biro bedo e rumand kuom thuolo mandalo 21 kirito winj buchgi mar twech. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Manak nyakor Mgajwang mane nonro mano mar Sharon Otieno. Sharon Otieno nyakor Mgajwang e higa mar 2018 e kinde mabende ninege ne nigi higni 26 ne nitiere mbalariany mano mar Rongo kama bende nodhi nyime koda somo sombe nosomo weche mago mag kano nonro mabende gi dho ngere luongo kaka health records. To mano kaka ngima Jonik noko ngima Sharon noko ngima nyathine ngima ji ariyo ma kapo nono ni dina bed ni ngima nyaka sani Sharon dina bed ni nitiere gi higni 34 nyathine madino nyuolo dina nitiere koda higni 8 ma ngima
ji ariyo mong'ad gi jonek. Akendi wach nang kotenre kod nonro mano mar Sharon. Of course, lit kaka neno timbre no, to oken kata ngima ma jariyo kende mokethore. Parne Sharon bende ne nigi nyithindo moko manosenyuolo. Adier. Nyithindo go gibedo denied opportunity mar dongo kod min-gi. Ang'eyo kaka nyathi ma ofan ne otek dak e piny kae, seche moko iparore ni bedo ni mama ne ntiere, ne do bedo mopogre manade. To par kata min Sharon, kata gi relatives mag Sharon, manosebedo kawuotho gi Sharon, ma mondo chop kumochopeno. Gi spend kuome, school manodhieno. It's an investment they were making. Manote olal. Koro, in the process, Sharon otho, nyathine bendo otho, nyithinde modong owe adek madhi dongo maongo min-gi, which is very unfair because it is tough to live as an orphan. And the family of Sharon, the mother and all those who had hoped ni Sharon ni ema maybe ne nyalo timo familia gi kosetieko somo gi mano somo chande. Koro notimore marach. To wakila dwaro mar mondo motieki gi wachni mogik nikech kaka ngima nyalo ga lokore. To ba ben ngima kata na pongi kono na ji adek gi. Ben ngima ma bende dhi lokore. Dhi lokore negi, to dhi lokore ne familia gi, to dhi lokore ne kaka society. Kata na gwenge biro bedo kang'iyo gi oganda, biro bedo kang'iyo gi. Ratiro mano mar Sharon. To koro familia ne kata na kan ne doho duche manyoro gikone to koro gibiro bedo ka giyudo ratichgi kuom ng'ado kum ne jogo ma bende noyud kod ketho makama. Giwachni mogik. Wachna mogik ni gender based violence, mano gwandruok maluore kod an dhako in dichuo. Okonego bed gima timore higa masani, life masani mwatimore ni. Onego wabed jok ma kata ka problem challenge ntiere, wabed jok ma yien wanyalo loso. Onyalo losre mok ber nwa waduto kaka wadware. But it is better than kao sheria e lweti koro timore kaka gik mwaneno gi. Koro gender based violence and femicide effects gi are far reaching. Just now wawacho waneno kaka Thomas Sharon ni oketho kar Sharon, but koro ketho ni jok moko bende, nyithinde gi min gi jok moko. So many people are affected in the process and it is not right. Yes. Lastly, Benedamed wacho ni doho onego med kaso tol. Cases ma pending gitem gi kasre mondo gidhi piyo piyo, because the more ma justice timore nyalo konyo bende oganda neno no, kata ka paro timo kamae ta bende anyalo mana end up kaka nyoro waneno gimotimore no bado kod jariyo mokogo. Koro doho med kaso tol. Gender based violence, go femicide, give fast track cases go kabisa. Momondo oneno doho ochung farm e wachni na to onge room to entertain anything manyalo kao ngima mar ng'ato ama kata hinyo ng'ato. Okonego bed dhano gidongo sama wawacho relationship, mano we are talking about adults, jok madongo ma kokunyal wuoyo bu winjore. Ng'ato ka ng'ato dhi yore kuma neno ae oken chuno. Cause riwruok achiel kaka dichuo gi dhako onego bed nen riwruok mar winjruok, mar hera, ok en riwruok mar goch gi dhaw gi nek. Mano kaka nene Nyasaye oloso nwa bed kamano. To as human beings we must remember to go back to those values. Erikuna nyawakili loso maber wacho ni ng'ama nigi ite owinji. Yes. Ng'ama nigi wang'e one. Nikiwacho ni kaka dhano kinyalo mana kao chike lweti, chike bende ntiere marito ratiro mago oganda. Agundur kuma nyare wakili Caroline Oduor ko biro to ko kiny makawuono kuom golo doke itwa kaka ng'eto maket kod magi jatim koda doho. Kata kamanya kor mga jonya ka gisane achija dek go gintiere rumanda kendo ibiro mede din negi kuom thuolo mar ndalo 21 ka irito mar mondo mi ng'ad negi kum migen ni biro bede ki ng'ado negi e kinde thuolo mar ndalo 21 mano chieng' tarik 18 dwe mar 8. To kum kaka wakili nosewacho noche nyalo bedo kum mar twech mar ngima, wacho ni life imprisonment, kum mar tho kata din negi dina
e iye kanyo kuom thuolo malach. Kata kamano en kuma bende koro warito chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 8 mano mar higani. To mano bende nyisi kaka ngima nyalo lokore nyakoro Gajwanga. Dho ngere wacho ni within a twinkle kana na blink of an eye to gimoro nyalo timore. Ubado no dhi kanyo wacho ni nodhi koda kido mano mar gari mar Lexus. To koro kanowuok aneno kanda mana nwatang'ni kaka bende TV mar Among'i nowuok gi van mano mar od twech. Mano nyisi kaka ngima nyalo lokore. Kata kamano nyakoro Gajwanga gino maro ni wabiro bedo gi horruok gi bolruok kapo nono ni ng'ato okosoni kik ikaw chik e lweti. Dakika 15 tok saa 2 mar okinyi we wamake gi kanyo mabiro en chenro mar ng'ejo thumbe. Wengine ka unen chiti 5 walore gi ngolo. Ano kanyo ka Solomon Atito hodayo dho jathum mong'ere kaka Onyango Achio koda Kasongo. Mano emowego dogi sani. Orito masani nyinga Sharon Ong'aw. Ibedi go dira makare warad kandi juma mabiro.